Piny Luo obedo kod kuyo, kumachielo bende piny Luo wacho ni jaduong' osetieko keyo mare. En ang'o mane jaduong' noweyo godo oganda Luo minyalo bi parego? Tho mare obiro e kinde ma bende ywaruok madundo nyo okwako riwruok mar jodong Luo ka bende kweth mag jodongo ne moro ka moro ywak korgi. Oganda Luo dhi diedo nade e wuoth machielo bang' tho mar Ker Willis Opiyo Otondi? Senior J Bonyo, ing'e ni bedo ni Opiyo Otondi ne en ker mar oganda Luo, kaka norwake nobedo gi weche. Kaka notiyo weche nobedo mang'eny mokalo nikech oganda ne paro ni bedo ker kaka Paulo Mboya gi ne gin ker kata mana koyo pien gini. Ne weche mag soko soko gi koko mane nitiere kanyakla mar oganda Luo ne bedo maonge. To chal ka gima duond ker gi riwruok mar jodong Luo ne olal. Erokamano VOJ, mokwongo mana kaka iwacho en mos maga mag kuyo ne joka jaduong' Willis Opiyo Otondi ma bende ne en ker mar oganda Luo. To ahinya ahinya ne osiepwa kendo nyawadwa Willis Raburu. An aluonge ga ni Mzee Otondi nikech king'e nyinge mar Willis, nyinge full en Willis Wayne Raburu Otondi. Koro an aluonge ga ni Willis Otondi. To kaka ipenjo ni to en nang'o momiyo kinde ma yande en ker ne nitiere gima daluong ni soko soko. VOJ to goganda Luo mawinjowa. Apani gima notimore en ni kom mar ker nobedo kom mar ohala kata kom mar siasa. Nowe bedo kom mar oganda. Nikech wanyalo paro ni kane Riaga Ogalo ong'ielo orengo apani ne dwe mar aboro higa mar 2015. Bang' mano tungni nobedie ni to en ng'a madhi bedo ker mar oganda Luo. To ne waneno ka Willis Opiyo Otondi ema nowal kaka ker. To bed ni owal Willis Opiyo Otondi kaka ker, to kweth moro bende ochako wuok. Ma bende giwacho mana ni gin bende gin e council mar jodongo mar joluo. To gimomiyo mano timore en nikech kom mar ker nosebedo mano ma kata bed ni oganda ng'iyi ni in ema onego itagi, to nitiere kaka weche mag siasa nodonje. Ma jasiasa ne nyalo dhi to kawo ker mar oganda to koro soyo ofukone. Koro owuotho godo to otimo godo gigo ma en emodwaro. Manyiso ni ofis mar ker mar oganda nobedo mano ma ng'ato ma samoro amora ma in gi pachi moro tinyalo dhi tiwachonegi ni wadwa ni itim kamaendi. To gitimo kaluwore gi tut mar ofukoni to bende kaluwore gi chia ma in godo e paw siasa. Nowe bedo ofis matayo oganda manyalo luongo josiasa mathurwa to ketogi piny to konegi ni kaka udhi ni rach. Gik muwacho gi rach. To nyalo luongo kata oganda ma koro gin jo ohala. To koni adwaro yawuot Luo gi nyi Luo duto manie ohala. To gidhi bet piny to loso godo to koni ni wadwa ni watim achiel ariyo kaka ogandawa. To luongo jo kanisa, jodolo gi pete makaluo to ketogi piny to konegi ni adwaro ni mondo oganda wachim kama. Mano ndio nok timre. Emomiyo ineno ka nowal jaduong' Willis Opiyo Otondi to jomoko bende nyiedhore anyiedha to koni gi bende gin ang'owa? Gin ker. Gin ker. To ker en ga mana komachiel kende. Kom ker e oganda en achiel kende, ok nyal bedo ariyo. Ok riwe. Pok noriw. Emomiyo awacho ni komni ne dhano oduogo chaye kaluwore gi mbi marach mane otigodo kode higni mokalo. Josiasa tiyo kode, johala tiyo kode, to kata mana ofise jok mane nitie ofisego bende moko timo ang'o? Tiyo kode marach. To gitiyo kode marach ma ibiro ni ng'ato ang'ata manigi ofuko manyalo wacho ni an adwaro ni ker kata kidwa go dalani to ni koro iluongo ker mar oganda obet piny kanyo ni ker emotimo ang'o nobiro dalani. Magi gik ma ofis ker ok onego tim. Emomiyo an gi herona dagombo ni bang' kaka koro wasewito ker Willis Opiyo Otondi kama e. Jodong Luo dhi obedie kamoro achiel. Jodong Luo ogoye mbaka. Jodong Luo obedie kamoro kata ka en Got Ramogi, kata ka en Ofafa Hall. To kanye ma gibedie to giyier achiel kuomgi. Ok ni gidhi kamoro tidhi yier ang'owa, idhi yier ng'ato kadala jasiasa. Kata idhi yier ng'ato e gunda ng'ato nono. Ni koro ni en e ker. Luowa kaendi kamoro amora mipime wechewa kok en Got Ramogi to en Ofafa Kisumu. To ma koro ma bende wasewinjo katimore ni koro nitiere josiasa ma bende nosechako gwelogi bet kodgi piny. Josiasa moko nyo osekonegi ni anto koro adwa ni ng'ane ma mondo oyierna. Kik timre kamano. Nikech kotimore to pod wabro bedo gi to e ofis ker, pod wabro bedo gi kiawa e ofis ker, to obro bedo ker mibro kaw to ka ng'ato dwa ringo kode kata kaka koro Fred Ogweno kama e dwa dhigo dala to oluongowa to koni ker biro dalana. Adhigo dala to aluongo ker. To oro mitoka to ome to kang'o ni otimiyo bahasha. Mano ke gik mofis ker onego tim. Nikech gi ndalo machon cha ker ne nigi teko kata mana ka josiasa ne twerore. Ne nigi teko mar luongo gi. Mar luongo gi to keto gi piny, to siemo wang' gi to konegi ni omera kamae kaka piny ok onego ringi. To giwinje. To in masani ker loso to josiasa ok dewe. Ker loso to kata wan mana vijana wapenjo ni jaduong' no to en ng'a? Ng'ama noyiere. Oloso kahu kahu. Ineno, mano e gik mwapenjo. Nikech ofis mar ker tinde nyap. Oonge gi teko mane en godo nikech josiasa odonjre, jo ohala odonjore, to ofis ker no bende kidwa lose gigi moko titiyo godo. Okay. The late Agao Patrobas ne owacho ni ohand karafuu. Bas, jochumbu, jo black. Erokamano, erokamano ahinya. Fred, ma en wach ma bende iye tek ng'eyo nikech ang'e ni oganda Luo penjo ni to mane Riaga nong'ielo rengo, gik mane nyiso ranyisi mar teko mar kom mar ker kamoting'o kuot gi tong' no nodong' ne ng'a? En gima wasetemo ng'iyo tiende malong'o to tut mar wach pok onyiedhore e lela. Oganda Luo ni duk kaka jomoko kete. Mokwongo we an bende akaw thuolo ni agone joka family kod anyuola mar ker ma onindo Willis Opiyo Tondi mos maga makende. Kendo apano obedo na hawi maber nikech kadonjo karwa ka okinyi sani to ng'ama kuongo romo godo en osiepwa Willis Raburu ma walalore matin kamiye mos maga. Kaeto aparo ni en gima omako joluo kata oganda mar Luo te nikech sama wawito ker to chalo yien maduong' monindo. Koro yien maduong' kogore piny tiwacho ga ni kinde duto gik mang'eny hinyore nikech tipo mare onge. Kaeto bende iyudo ka kata mana winy mane ogede e wiye ma koro gin jok mane nitiere kanyo kaka koro wan iwinjo ka winy go bedo gi hinyruok. To kabiro e chuny wach yie ayienge gi kama Senior J kete. Nimar gima omako gini en Victor, kuom ranyisi kidhi wach moro chando chunyi, idhi ir jaocho. Idhi ir jaocho ma en padiri kaka Angili Nyonyimbo waluongo gi ni padiri. Padri, pete. Idhi pete. To wach moro cha cha chiewo. Angili chiewo. Koro wach moro chandi kata in gi chandruok gi jaodi kata nyithindi chandi to idhi ka padri mondo idhi pimne wach inwang'e e ocho. To kidhi tiyudo ka padri oloro dhoth go chiege. Iyudo ka padri be oloro dhoth gore gi min ode. Omaka men. Omaka men. Gore ma ok yot. Koro kichung' e dhoth iwacho ni kare kata mara ber ber. Kare kata mara ber ber. Nikech kache kama idhi yudie geno. Koro ka e kama joluo ne biro manyie geno. Nikech ing'eyo nyaka wakwong wang'i mondi ni to kapod ok wadonjo kata mana e weche mag kuot kod okumba ka. Ber mar Luo Council of Elders ni ne en ang'o? Responsibilities mage ne en ang'o? Nikech sama ng'ikruok machalo kama obedie to nyaka bed ni responsibilities ka kata mana ber gi gik gi tije Monego bed ni otimo onego bed ni nitiere gi ng'ikruok. Dipo ni tije ka koro orumo kata koro bedo ni duol ma kamae mbi mare koro rumo kata koro ok en gima wadwaro kendo. Ibiro ng'iyo achiel kuom gima duong' malich mokalo kata response gi maber en gima waluongo gi dho ngere ni preservation mar Luo culture. Kitwa gi timbewa. Kitwa gi timbewa. Tiende ni ka waneno gi to gin e jok ma ochalo jomoting'o kitwa. Emomiyo kineno ka sama ne gibiro e buchegi tineno ka girwako lewni moko machalo kaka joluo ne rwakore. To kinde moko iyudo ka tinde koro gilokore gimbe gide koti gi tai kaka koro ineno adeyo ni. Iwinjo kaka koro warwakore ni. Gin jok mane gibiro tiyudo ka nitiere gik ma giting'o, iyudo ka oting'o kuot, oting'o kumba obiro to kane giwuoyo to ji winjogi. Koro nitiere kama iyudo ka gini lale. Mar ariyo, gin jok mane konyo kata duol ma kamae konyo e thego oganda. Thego oganda Luo. Thego oganda Luo e yore mopogore opogore. Ibiro yudo ka kamoro nitiere oganda Luo nitiere clans mopogore opogore kata dhoudi mopogore opogore. Kama ji odake kata mana e ot kata mana e family, ji ok nyal bet mamor manyiero anyiera chakre Januar nyaka Januar. To kia kanyo tidonje anyuola. Anyuola ni bende ibiro yudo ka samoro nitiere kata mana kiewo moko. Ma samoro iyudo ka jokama wacho ni kiewo ma kama ne ogik kama kama. Kiewo ma kama ne ogik kama kama. Mondo kik ji dhi tong're go jalo kata kik ji dhaw ne gibiro kanyo kaesto nikech ging'eyo history ni joma kama nobi kama kama kiepgi nogik konga cha nochuogi ka ne gin gi loka cha. Koro ne ji ok mondo mi kik ji dhi e court masani ma samoro ji dhi yware to we ji kodong' gi sigu nikech ing'eyo kinde duto ni owadu kichung' godo e bao kata sani kwachung' gi senior e bao mwadhi e doho to doho ni dhi mana medo keto sigu e kindwa. To kane wabedo gi jodongo, jodongo gi obiro kasto ineno ka gini ne githiedho. Koro ne gitimo dispute resolution e kind oganda Luo e yor nyaluo kata e yor joluo. Koro mae gin achiel gimomiyo. Mar adek, wach mogik ni ne gikelo winjruok kata unity, ne gin a symbol of unity e kind oganda. Ranyisi mar achiel mar oganda. Emomiyo niluonge ni ker. Omiyo ok wanyal bedo gi ker ariyo. Koro ker achiel cha ka sama nobiro mobet, obetie kome mar nyaluo no, to ji ong'eyo ni ker nitie. Koro gimobiro ng'ado to ji biro bet ka winje. Kama iyudo ka gini ne ng'ikruok ochako bedo godo, ok ochakore kata mana gi Kariaga ka kende, to kata Kariaga pok nobiro, to niyudo ka mbi mare bet nosedok chien. Kaeto bang'e Riaga nineno ka ni accusations moko nobedo ni no otimo limbe mathoth ahinya e piny Libya. Piny Libya, notemo limo Gaddafi. To Gaddafi ng'e ni ng'ama ne lwete ni oko. To sama notimo limbe cha, council members mamoko ne wacho ni ne ok consult kodgi. Koro nodhi kucho to gima tere kucho kia. Koro seche ma onindo to onindo koro already pogruok ni ka. Nitiere. Anyalo paro Fafa ndalo moko jodongo gore kanyo. Ogore kabisa. Oyal nyaka wach ni e court ma Kisumu. Oyal. Yes. Koro ka jodonge manyalo diro ngumbe. Mano bedo ranyisi marach ahinya. Mano ranyisi marach ahinya. To ka koro gik ma jodonge madire ngumbilano, koro raia yia modong' gi to chalo nade? Koro aparo ni en gima lit kendo en gima ok ber ni duol ma kama e ma en ranyisi mar oganda ogik kama ogikie. To mogik mondo mi awene jowetewa mondo med go wiye en ni wang'iyo ni to ang'o ma tuo matuoye ni, nikech magi gin gik mane make but koro nitiere tuo matuoye. One, kinde ogik kaluwore gi kinde ka ing'e ni ne bedo ker nikech ok chule osara. Ker onge pesa mimiye. Koro aparo ni bedo ni onge pesa mimiye ni ting'eyo ni sama owuok odhi e ofis kacha. Mana kaka jaduong' gweng' bende kocherore modhi ong'iyo tie chiel kamoro to ang' ibiro yudo ka samoro ng'ato ywaye chien obolo gimoro matin e lwete. Koro kaluwore gi weche mag funding, magi gik ma koro nyaka wa discuss. Funding mar weche mag Luo Council of Elders gi e okang' ma koro wantiere, tiende ni ng'at machulo ofis cha ema biro chiko kit thum migo kanyo kata kit wer miwero kanyo. Lwedo mapidhi ok inyal kayo. Ok inyal kayo. Koro nyaka wang'i ni to wadwa weyo weche mag funding, nyaka koro wang'i to Funding mar ka nikech mae momiyo weche mag siasa odhi e donji. Tiende ni jasiasa nyalo donjo kacha cha to wacho ni kama untiere ni gi kaka ubetie to gi lepu aneno ka jaduong' lawe oyiech, kaka orwak lewni mag traditional gi onge odhi okowne gi lewni ok ang' ne siem wang'e nikech en emong'iyo kaka oginene. Koro ka ginyalo bedo independent, ka wanyalo discuss yore ma Luo Council of Elders nyalo bedo godo independent financially Kare. mok ochuno ni ng'ato wuon kata jasiasa moro maduong' kata matin ema dhi chulgi. Magi ema miyo kawuono ka kiny kaka ncha Jay osegwedha chaka achung' gavana. Gavana, to iluongi. Abiro luongogi. Chak nyono piny. To giwuoyo nang'o? Gikuodhi nang'o? Gikuodha nang'o? Tabiro omogi takelogi e dalana. Ng'at machielo bende kodhi omogi. Koro nyaka gi keep off weche mag siasa mondo gin gibed jok ma neutral. Erokamano. Wach matek ahinya Nyarawila oyawore machiegni. Ayawore ahinya VOJ gi jowetena, Jay to gi Fred. Erokamano. Idonjo ka wan e chuny twak, watemo ng'iyo ni oganda Luo dho nam kata dho aora ni obayo koso wan mana kare kaluwore koda ng'ielo rengo mar Ker Willis Opiyo Otondi. VOJ kadwa chako to an badwa oro mos ne familia mar Ker Otondi ni wawito ng'ama duong' kabisa. To kendo ago mos ne oganda Luo nikech mae ng'ama ne nyisowa yo kaka wawuotho kaka oganda. To kadok e weche ma jowetena osewacho, apani gisengeke ahinya. An adwaro mana kawe gi wach mar siasa kanyo. Nikech aparo ni wan jowere matindo masani. Apani kiwinjo wach ker, tiwinjo ndalo siasa. Ma josiasa manyogi mondo mi oyud gweth. Ndalogo ema wawinjogi. To bang' siasa, to ok wawinje ni to ker gini gi council marwa mar Luo ni to gin kure. Ndalo moko nyocha wantiere ka wan e ofis kuma tiye kuchocho ne wawacho ni onego wang'iye teko ma councils gi nitiere godo. Nikech e pinywa ni ok kata Luo kende, oganda mar Luo kende. E piny mzima, jo elders gi bedo ga ma nigi teko kabisa. Ndalo election ting'e ni en teko ma kidhi North Eastern gin gi gima iluongo ni negotiated democracy. Ma jodongo dhi to bet to wacho ni an aneno ka Fred nie maber, ma emwamiye ma kata koganda otamre to jodongo kosewacho tiwacho nang'oa Okadhi. mane kaka en Mano en. osekadho. Nyocha ineno Central be ni ineno kaka ywaruok mawacho sani ni nitiere Nyanza ni be ne timore kuro. Mane ineno ka ombulu manchogoni ne nitie factions ariyo. Ma faction achiel nochung' gi Azimio, machielo nochung' gi Kenya Kwanza. Koro kaduogo dala koni, be mane gima wasebet kaneno ma kata paro ni yowere ma sani kiromo godo mipenjo ni to tich ker en ang'o to biro nyisi niya gwedho josiasa ka chung' e siasa. Taparo ni kanyo ok ema onego bed ni wantiere. Mana kaka owacho ni tich mar ker gi council ne en ang'o? Ne en rito tradition marwa. Nikech kata wan sani iwinjo kaka owacho ni luo kitgi gi timbegi. Lakini kata an sani kiketa piny maber mawache ni to kaka jaluo kachako ng'iyo root mar joluo anyalo chake kanye machop kanye. Ok apani anyalo wacho mano. To ng'enywa be ok nyal wacho mano. Taparo ni mae ma ker gini onego bede manitiere mana kaka iwacho Fred wacho ni onego wabed gi agulu mar pesa ma wakonyo godo jogi. Aparo ni onego bed ni wantiere kata gi kama wanyalo dhi e library ma ka wadhiye tiyudo ka nitiere kata ng'ato kanyo manyalo teri manyisi ni joluo noa kama kama. Mae kaka kit oganda ne chal. Magi gik mane watimo mondo wane ane kaka wanyalo trace roots wa. Nikech ng'enywa ok elewa mano. To jok manyalo timo mano en mana council mar Luo no mok ng'ama chielo kendo. Nikech kata kitero nyithindo ni idwa winjo gima giwacho, ting'e ni gin ka en ng'ama owuoyo to chal ka kwaru emowuoyo kodi. Ing'e ni gima kwaru owacho ni wiyi ok bi wilgo, kata dau owacho ni wiyi ok bi wilgo. To gima jasiasa kata ng'ama chielo wacho ni ok inyal timo ang'o, ibo wacho ni ah mano nogo mana siasa kata nonyisi adier. Koro an aparo ni kadhi mbele mana gi weche mwasewachogi, wang'i ane kaka wanyalo tego joma nitiere council mar Luo, Luo ni. To kata ng'ama ibro yangi mabro kawo kar Otondi, nyaka obede ni en ng'ama oganda ogwedho. Ma oganda oyiego. Ok en ng'ama josiasa bro bet kamoro to wacho ni koro ng'ane mwaneno kaber mondo wakaw. Mondo wang'i ane ni to iwacho ni where did the rain start beating us? Ne waweye kanye? Mondo waduogane mondo ng'ama biro kawo kanyo obed ni en ng'ama oganda te otimo ang'owa oyie godo kendo biro terowa mbele mokadho weche mag josiasa. Erokamano. Jodongo mawinjowa machalo jaduong' Adera Osawa, ndalo moko ne atimo kode twak. Nong'isa ni gin gi unwritten constitution. Nopimo na sigana kaka ne giwuok Mesopotamia gi kaka oganda Luo nolak gi dhoudi te mopogore opogore mag Luo. Higni machien kocha mane wabedo gi devolution ne wachako wabedo gi buche moko mane ichuoyo mane himo puonjo Luo kitgi gi timbegi. Aparo ni bura mokwongo nogo Kisumu, machielo nodhi Homa Bay, kaka ne girumo kamano ne girumo aruma chemble kamano. Chemble, eh. Aparo ni en kinde mar chako chierogi kendo. Apa ni gima iwacho ni buchegi norumo VOJ en mana weche mag pesa. Nikech mana kaka Fred wacho, aput mar jodongo ni mondo gibedie jodongo manigi oteku nyaka ng'iye kaka ginyalo bedo e achiel ma gino moro amora ma gitiyo godo ok owuok e ofuk ng'at achiel. To kata kapo ni owuok e ofuk ng'at achiel, to ok en ng'at achiel ma koro koluongogi to jodonge madhi kulo wigi piny. Niyudo ka ng'ato luongo jodongo e dalane, to jodongo ringo ma akia. Piny odhierogi. Piny odhierogi nikech kiyudo kata koketgi e bura. Giwinjo jasiasa ka DC. Giwinjo ka DC. Mago gik moko onego bed ni timore e aput mar jodongo. Emomiyo nindo mar Willis Otondi ni nyaka koro miwa nafas kaka oganda mar go break to gipenjre ni to bende kom mar ker ni pod wadware kaka oganda e higni mag 2023 ni. To ka wadware to nyaka obed ofis machalo nade. An gi pacha kaka nene, nitiere gik moko ariyo ma nyaka timre. Mokwongo, josiasa nyaka we donjore e buch jodongo. Ibed jasiasa manigi chia, weri gi buch jodongo. Bed ni jodongo ema luongo josiasa, ok josiasa luongo ang'owa? Jodongo. Nikech ka jasiasa ni ochako luongogi, to kiny Fred kosebedo gavana to timo ang'owa? Luongogi. To in bende ka koro wamiyi rangwe tiluongogi. To Roselyn kokawo Rarieda to bende nyalo timo ang'owa? Luongogi. Miyo jodongo bedo gi merry go round, gin agina gi list. Ma jaduong' ong'ang'a ni weekend ni to wadhi ka ng'ane, weekend ni to wadhi ka ng'ane. Tiyo ne oganda koro timo ang'owa? Bedo maonge. Ofisno onego bedie ni en ofis ma kata ng'ata ng'ata e oganda Luo ka kowinjo ni adiera jodongo gi onego amiye gimoro dwe ka dwe. To en account mitere pesa to jodongo ne mang'owa neno kaka gi run affairs gi kigin. Maonge ni jaduong' osim koga mana ni gin gi simu rito ni jasiasa ang'o. Ni nyaka kata mana ma MCA gi bende luongogi. Kata mana madwa chung' bende luongogi. To jodongo ringo dhi. Wach malit mokalo nyakrom Gajwang'. Wanyalo goyo mbaka ndi. Ang'eyo ni kata mana wach mar Ofafa Hall no weche nitiere mang'eny. Luo Union of East Africa kaka nochakore nyakrom Gajwang'. Weche nitie mang'eny mokalo. Magi te nyakrom Gajwang' miyo aparo Professor Gilbert Ogutu. Yes. Ne jandiko mathereng'enye kendo puonjo oganda Luo weche mopogore opogore. Kaka JB owacho kanyo en kinde mar goma chiemo kendo wanonre ni to bende wadwaro aput mar jodong Luo ni e kinde mabiro nyime, ne tieng' mabiro nyime koso nang'o. Iparo nade nyakrom Gajwang'?